to the issue mar limbe mar president. President mar Kenya nitiere bilateral meetings ma president ema nyaka dhi. Kaka maendi ma koro Korea ni wuod ma Korea ni nineno noor ng'ato. Because Korea king'iyo it's idwaro heads of state. Yeah. America nodhiye nikech machacha state visit. Kendo nineno ko select nyaka opposition members nikech it was a state visit, nok en mar government visit on its own. Nokaw the aspect of the state, nok en mar executive kendgi. Nokaw the state, nokaw the different persons ma operate within different sections of the state. Nodhi godo America. Kendo gima giduogo go nitie. An adwa kono jothurwa niya. Onge chieng' ma dhako ma mar ariyo biro pako dhako maduong' ni ber. To onge chieng' ma dhako maduong' be biro pake mathin ni ber. Mon ka gin nyiego, to gin agina nyiego kanyo, ma kata ng'ato chiedo, kata ochielo mamit, to a arufu mar tong' no dak awinj kadung' mamit koa od nyang'ane. The thing en niya, sama wantiere ni, e region marwa kata na e Kenya ka, Azimio coalition modede gini nitie. Pingore gi Kenya Kwanza coalition ma wantie. Onge chieng' mibiro wacho ni Odede biro biro ka wacho. Kata iwach mana ni president kata chiw mana kony Mathare. Ta no Onge oter ber. mathin, otimruok nade chieng' mane wan e TV mbunge mar Dong' mane Azimio. tich mar Iwinjo? kweth mapingo piny Kenya. Wadhi Keto piny Kenya okaw tesre. cham, okaw chiemo moter Nyando, moter nyaka jo military, dong' nuneno jo navy ka to oter Nyando mondo okony ji. Mbunge cha biro ma en jo navy go nok oneno. En chiemo moter go nok oneno. The thing en niya, nyaka wa understand ni jowar playing politics, but generally and overally, kaka society, wang'e ni wan gi chike go matayo Kenya. Katiba marwa ochiwo teko kaka wachako kwa wacho. Jopiny bedo represented gi wabunge. Kisebedo gi wabunge, aila moko magu ka owadwa masie mag luth ka, ma ok nyal kata somo policy document achiel nikech oonge gi teko mar somo nikech gimondik kanyo no kia. Iwinjo, owadwa wabunge uka, disom, ang'eyo wabunge matin manyalo somo mawinji. Igida to dang' akwan ni wabunge u ma ok nyal somo. Ok agidi. Dang' piny An akwano wabunge mag Luo nikech ajaluo. To ka jaluo maywak ni baje To ni magi piny joluo tek. mag jo UDA koso jo ODM? No, donge wabunge represent ji te. Adipo kuome en bunge na ma Karachuonyo. O represent as I speak whether an ja UDA kata ja Memorandum Party. To represent a parliament. Nikech once oseyieri iseyudo thuolo idonjo e parliament, you serve interest mar ji te. Kaka President William Ruto serve interest mar every Kenyan. To mana kaka MCA uyiero, umiyo thuolo tiyo. MP uyiero, umiyo thuolo tiyo. Kata usiemo gi luth kamano. Governor muchuno go jigo, umiyo thuolo tiyo. William Ruto bende oyudo thuolo ne tiyo. Ang'o ma uto ma William Ruto ni wuoyo e ndere malich, iwacho kata kaka osuru ng'eny ma William Ruto medo. To kidhi Homa Bay, ema osuru omed kata ga 100%. Kidhi Migori, osuru omed ga 100%. Giwacho ni President William Ruto siko wuotho. Dong' governors wa nowuotho kode. Da gitamre wach governors be nowuotho nikech governors gi mag ODM be ne dhi kuro. Ang'o momiyo wuodh William Ruto ema gineno to governors be ok Dong' koro mag otamore. gwengego To bende kendo wabiro bedo party kwa leader. penjo kata To mana kendo governors, party nikech leader. naneno ka governor mara bende Gladys Wanga ne en Nodhi achiel kuro, kuomgi. donge. Koro ber mane ma bende gikelo ne To jopiny? kendo party leader gi nondiko barua mo confirm ni en aware ni wuodhno ne ber. Ka ndege ni achiel mar milion 200 ni governor u odhiye gi to ma kendo jatendu mar Azimio oyie ni mano wuoth mane oyie. Ang'o momiyo ka William Ruto be nie ndege achiel to koro ndege ni rach? To ni ka governor uni odhiye ugogo picha mudiyoru e bath vice president mar America malich migo Slay Queen. Omera gigo picha malich. To at least gin ne giduogo gi picha kende. To William Ruto to duogo gi 600 billion. Ere ng'ama koro wuodhe ne Dong' koro gin important? bende ting' en margi, mano mar nyiso jopiny. Ahinya ahinya ka neno kata mana moko kuom jood bura kanyakla kod gavana. Neno kata mana governors mopogore opogore, neno kanyo ma wakeini duto te manitiere kanyo. Koro wuodh cha ne ok en mar president kende. Koro Giketo gin bende president gibiro ni- bedo ka ginyiso jopiny. Pok Wagene giwacho- e kind thuolo mabiro, wabiro bedo penje kodgi governors ka. wagi, penje governors wagi magi to ne giago nikech William Ruto noa gi pesa mar nyithind primary standard 1 to 3. William Ruto nobiro gi chop 16. William Ruto nobiro gi pesa mitimo godo ginene, integration of our internet system, mitimo godo digitization. William nyisa ni To kata ing'eyo recho ondiek pesa omenda iwuok e mane kaunti mane ma Homa Bay donge? Pesa omenda